mosetoro duche manyoro ni temo chiere gi kanyo iwinjo kanyo tiende molo ka kulos ka bendo wacho ne mana buok mabede gi yudo nekech ka koro twak idwa chaki pedho to dwaro margi to kopedhi ka gidwaro mana wacho okang motenre kod IBC pek mar ngima to we kanyo to mane gima oganda ng'anyone. Well, josiasa bro dhi mbele gi margi mar twak gino. But an kaka achiel kuom oganda, the ordinary citizen, Twakno ok bi konyo ahinya ka ok warango wach joma otho, joma ohiny. Wan gi rawera moro wuoyi matin ma sani nigi magina bullets e dende. And gini osebedo katimre. Kik wiwa wil ni nyathi ma jadweche 6 Baby Sharon no nego bila magi mano baby pendo sorry. Nyathini no negi to weche odhi kamano. Nego joluo has been very easy since 1969. To ni josiasa will deal with their things to oganda ma kawaida matho to weche dhia kamano. Nyaka these be resolved. Onge kaka dhano di tho, nyathi ma jahigni 17 igoyo malit kanie odgi. Naneno ka mama moro ma oti danwa moro obede ode, en mama ma Kenya brutio gi dhulu mane mama ma puth en gi ng'ole oyude ot ti igoye gobila otimo ni jiango. Koro much as josiasa gi bro wacho mekgi, there has to be justice for these people, and some of us will hold them to account. Nikech inokil Ogada to kinde mathoth be nang'ini sebedo kitiyo kod duonde makedo ne ratiro mag oganda kinde ka kinde gi jatimo ga nonro mago bila mabende tiyo kod oteku mathoth mabende iseoge gi okang' makamano. Report ka report kata mna kigolo pok waneno kata mna wacho ko kacha kata mna